Iwinjo kaka mwalimu ne wacho ni gik moko luorore kaka ne timore kinde mokalo chien. Vicious circle. Ing'eyo ndalo En ma, nyange. ndalo mane Ruto iwacho ni ne ok mor nikech ing'e ni onge kaka Ruto ne nyalo bedo mamor nikech ndalo cha ne odiye mowite gi e dirisa ma koro ne onge government kendo nigoye left right igoye ma kata kama oyweyo go onge. Koro joma ne goye gi ka Nyasaye odhi okonye moyudo power to wacho ni jogi magi neighbors, magi jogega. Onge rach mar kelo development. Ing'e ni telo telo opogore. Kaka Kibaki ne en, Kibaki ne en ng'at mabedo ofis. Apis to nitie kaka noloso chenro mage. Uhuru Kenyatta bende nitie kaka ne bedo kane odonjo e handshake no nokelo development moko Kisumu kanyo. Koro embe Ruto be nigi style embe ko jok nodhi e ground obed siasa obed siasa gima nyiso ni gima ng'eyo gi Ruto ni ko promise gimoro to time mano kaka ncho promise gi noduogo e kaka otime. Ing'e ni seche mo president ogolo pronouncement mowuoyo cha iluongo ni mago policy magi nitie joma ndiko note ma make sure ni gik mowacho go nyaka otimgi. Donjo e budget line. Mbele kucho nyaka ketgi e budget line. Mbele kucho gigi biro penje ni nchi biro kae nyiso ang'o to ok itimo. Koro gigi nyaka otim to seche motimo gi no obiro mana medo nyise jopi jotelo ma kaka Gladys Wanga mane owuok maber mane ondiko memorandum moloso budget kaka dwarore cha. Orengo be kaka nolose ma MPs obedo ga ing'e ni gino omora nikech leaders go obedo piny gi president one on one maonge ni PA ni nitie jaote moro e kindgi ka ma koro ndiko negi. Jok obedo one on one ma giwinjore ni mae gima wadwaro. Koro gin gi follow up gimere mana gima dwa timore Nyanza watim ma airstrip Siaya neno ka kama ne ndege piye nitie buru mang'eny kabisa. Gilos airstrip obed maber odhi Homa Bay kucho airstrip cha obed expanded obed kata ndeke moko ma lightweight biro donjo kanyo. Ing'e ni sani wadwaro e weche mag nam wang'e ni nam wan ere kaka wanyalo benefit. Koro benefit no ko nitie kaka ji nyalo timo development. Yudhe wa biro yudo tich, mine biro timo biashara, jodongo biro yudo pesa gi kaka giyudo no, jopur kaka sani indiko jopur. Awinjo ka ji wacho jopur nyaka ji ndikre kik ng'ato wuondu. Sani gima iluongo ni voucher. Voucher no ing'e ni ibiro ndik mana jopur mondiki. Koro sani wabed abeda jomo wan wa muol ka kuru lakini warie ka nyathi thuol. Mano e gima adwaro. Erokamano ahinya. Kidi. Wach mogik kata nabe